Arwako kendo ni doho ma Milimani oyudo gavana machon ma Kiambu Ferdinand Waititu, jaode kaachiel kod jotije mamoko machon mag kaunti no kod ketho e buch mibadhi mar chiwo rak mar loso apaya kokalo e kambine owuon moting'o omenda maromo $588,000. Jang'ad bura Thomas Nzioka kane oloso e kinde ng'eto mar burano wacho ni Waititu kotudore kod jaode kaachiel kod mane en jatend migawo mar apeyni e kaunti no e kinde telo mare ne otiyo kod otese mabandia e yudo rak mar loso apaya, kendo bang'e ne gitiyo kod pesago e yoregi giwegi kokalo e chenro mag kambine owuon. Doho kata kamano owito oko ketho mar luoko omenda kaka achiel kuom ketho mane odonjne godo, kendo chiko chiwo kum ne gavana kod jogo duto mane odonjne gi odiechieng' makiny. Count 2, first accused person and Cycle 2 estate developers of accused person guilty. Count 3, first accused person and Cycle 2 estate developers limited guilty. Count 4, first accused person and second accused person and Benvenio Delta Hotel guilty. Speaker mar od bura Moses